Ramogi kowere kod motendo kod weche mag thicho ko Gachagua wadhi e kaunti ma Kericho. MCAs ma kaunti ma Kericho kadho paro mar thicho ko e apisi gavana mar kaunti no Mutai ka gise kuom tiyo marach kod apisi mare rem luwo chike ma pacho ka kendo tiyo marach kod omenda mag jopiny. Ma biro kata mana bang' do chungo kang' mar thicho ko Mutai apisi ka MCAs go bende seyo gavana no ka gitude kod timbe moko ma machienglo mag chuno joma mine mondo donjre kode e riwruok mar weche mag hera e kit riwruok moro ma Gwen Kuro. Lydia Ukeyo nigi ler mar wachni. Kata mana bang' gavana ma Kericho Mutai ringo dhi e doho kendo doho chungo chenro ma thiche oke apisi, MCAs ma kaunti ma Kericho notimo sinani gi okang' ma thicho gavana no oko e apisi. Kuom MCAs 47 manie kaunti ma Kericho, MCAs 31 kende manochopo od bura ne twak ma kamano, ka MCAs 16 tono leo. 11 kuom manoleogo ne nyong'o mako kochomo boma ma Homa Bay. The direction that the 2/3 of the membership of this house required to pass the motion for impeachment of His Excellency the Governor is 31 members. The Governor for Kericho County, Honorable Dr. Mutai, by impeachment has been supported by 2/3 of the members of the County Assembly. Gavana Mutai odonjo gi ketho mar rem luwo chike matao piny Kenya kendo tiyo marach gi apisi mare. Gino magiwacho ni osekelo wich kuot kod wich bar ne oganda e kaunti ma Kericho, kaluwore ni oganda e kaunti no ne oketo genogi e telo mare ne obiro bedo makare. The governor has variously committed constitutional wrongs that subvert the structure of the county government. Giseo gavana no kuom tiyo marach gi omenda jopiny kendo rem keto lai makare mar choko suru e kaunti no. Gino magiwacho ni osekelo mibadhi e kaunti no ka bende ohilni ijuogo e yor dewang'. Bende gise kuom chiwo rak mag kaunti no ka okoluwo chike mowinjore. The report from Control Budget, it says that Kabiaga tea farm that is full over 400 acres of tea. As we speak, Mr. Speaker, the money that we are supposed to be receiving as a county was not even reported. Giwacho ni Mutai yako mwandu kaunti no kuom thuolo mar higni 2 nyaka nodonji apisi odago ngima mamalo ka oganda e kaunti no to gonyore gi pado. Giwacho ni gisani ogolo nyako omenda maromo milioni 1 e arambe achiel kende. Women are suffering in this Kericho county because someone is squandering and really taking our revenue to other businesses which does not touch the lives of these women and men of Kericho County. Giwacho ni gavana no yako nyako omenda manochoki gi jopiny mar konyo oganda manoyudo masira ya paya malundiani omenda maromo siling milioni 9 kendo no ka omenda mar county ma ikonyo gi weche matuch apoya mondo mi oumgo wach makamano. The governor grossly violated the provisions of Article 10, Article 73 and Article 75 of the Constitution by overseeing misappropriation of funds raised for the victims of horrendous Londiani Junction accident tragedy, in which over Kenya shillings 9 million of public funds were lost. Bende giwacho ni gavana no osebedo kachiwo tije kaunti e yor ng'eruok kendo welo jotije go tokchi ka bende wachore ni ochuno joma mine mariwore kode e yor anjao. Young girls of Kericho County accuses the governor of, for instance, forcing them to unconsented anal sex, dangerous and unprotected sex. But the governor has been taking advantage of these young girls and women. Lydia Ukeyo, Ramogi.